sani to gine ma gikinyo do to gikinyo do nade Eriko to do bende nowuok moyie na adier higa mokalo nitiere jong'ad bucha adek mane ogol achiel nodhi retire machon ariyo to nogol nikech nodhi e JSC sani seche ma giwuoyo ni ji 75 matiye doho ging'iyo kabe ochimo kuna adier koso gin gi mibadhi dong mano nyiso ni mibadhi to nitiere doho kamana kaka sirikal wacho mago clerks iwinjo Trevor sebedo okil Komollo higni 13 okanya wacho ni ji achiel ariyo adek lwetgi ok bith e system mar doho omiyo yie ni mibadhi to nitie okanyal biro TV kata wacho ni ji ariyo adek lwetgi ok bith mana kaka ineno ka ginchogol judge miluongo ni ng'anecha ma kwale ni Chitembwe mana kaka executive samoro jok moko lwetgi bith kaka parliament jok lwetgi bith gima paro ni en important ni to kare ang'o miyo ne wakelo katiba ma wacho ni nitiere process ma ka ng'ato lwete bith titere jok mogol giendi mane Chief Justice ki team ne owacho JSC owacho nogol gi process nikech Trevor kata nyalo biro kata wacho Trevor kwaya pesa pile mondo luonga e TV iwinjo tadier ni pok kata nduru doge koro nyaka bed process ni to Erick Komollo biro accuse Trevor to bela diri do nyaka bed iluongo ni fair administration of justice doge fair hearing koro okinya wacho ni dhano kwale do to nitiere process migolo go mimbi ng'eyo to kuro boke dhiye tinge maber ni chik bendo wacho ni judicial officers kata judges ok nyago rally en owuoyo gi kalambe no ondiko no koro shida ka en ni kopo ni ng'ato nigi evidence ni nitiere shida e gina nitiere kuom judges moko to lo chik en very clear chik wacho ni tero petition JSC miyo petition niendi ka gineno ka nitiere weche matek monego bed ni judge kata magistrate no duoko miyo petition no mondo duoki en kata gi thuolo mar biro go kil gima ok inyalo tero ni petition kende kata mar Gachagua dhi fail en ni ka ne judge ta wacho ni bond ni omedi ko $1 million odhi $5 million ora wacho ni chalo gima ne kwala dieri man luongo decision of independence mano katiba wacho hapa ni article 230 something wacho maber ni a decision ma ng'ato timo en kata public servants te gimitimo good faith tiji ok nyatigo as ground mar goli koro nitiere process but the process kra JSC commissioner sinyalo gol kiwe ni defend judge siwinjo nitiere process miketo petition market tribunal ma investigate gi mana kaka president binyalo gol koro nitiere gima miyo ne waketo gigi katiba nikech wang'eyo and gima nosetimore chon wang'eyo ni jok manie executive samoro rokni ka agenda gi ok dhi mbele to samoro gimbe gi